Gigi imanyo, gigi ikawo, piny ikawo kuma ing'ato. Mwanda ok en dien ng'ato. Iwacho ang'o? Tapenjo kama, wat e kindi kod Babu Owino chalo nade? Mano ng'ata, mano chunya, mano osiepna kabisa. Babu Owino mano osiepna kabisa. En nyaka deskmate na e bunge kacha. Eh, mano osiepna. Mano ne wang'ere kata kapok adonjo e bunge. Yes. Is a very good friend of mine. Sani odwaro kom governor Nairobi County ka. Ehe. En go matieni en gi kuchi. Ni koro ni an ema adhi gone Idhi gone Babu Owino kura kochung' governor. Kodhi ochung' governor. Yes. Kapo winje adwa na miyi wach moro kae. Yes. Ineno wach moro ni kae. Ka koro intie party, for example. Wach ni party ochopo. Kendo ochopo ni koro ni an mae party na. Magi e jowa ma omiwa. Iwinjo. Kendo mae direction ma wasekawo ka party. Iwinjo. Seche moko chuno ni luwo party. Okay. Adwa kwayo Babu Owino osiepna ni otem ahinya. Iwinja? Otem ahinya. Oduogi kendo makre motegno gi chama mar ODM ni. Iwinja maber? Gi chama mar ODM ni. Nikech nitie jowa ma joluo kae Nairobi ka ma ok ni Babu owuok e party, en mana ni weche osebet mang'eny. Ma we can't lie about them. Weche osebet mang'eny. Babu pod ja party to weche osebet mang'eny. Tanyalo kwaye ni koyie oduogo chimre gi party tir. Nikech kapo ni obiro dwaro chung' gavana Nairobi ka, kura mane mokwongo nyaka bed madala ka. Yes, obiro yudo kura wa mar jodala, iwinjo? Kura wa mar jodala obiro winjo. Lakini nitie jodalawa ma en gima owinjo. En party miluongo ni ODM. Mano e gima owinjo. Mano e gima owinjo. To seche ma owinjo ODM, owinjo gima Raila Amolo Odinga owacho. Iwinjo maber? Koro okwaye wadwa ni kapo ni nodhi e gini to pogruok moko bedi ka gi ka. Mondo wa kapo nokawe to kawe gokinyi. Okay. To ok odhi bet gima yot. Ase kata kone an awuon ni kapo ni idhi piem gi Sakaja, ng'e ni nitie gik ma Sakaja bo osetimo ma are also working well for the people. Iwinjo? Namba achiel ineno gimoro miluongo ni dish in accounting. Ok en gima tin. Ok en gima tin Nairobi ka. Gima iluongo ni CHPs ni ok en gima tin. Gima iluongo ni Green Army ni ok en gima tin. To nitie ji moko ariyo adek ang'wen moko ma be mor gi tije. Matiende ni Babu be nigi tich. Koro oikre motegno. Okay. To mokwongo oduogo chimre gi party mondo kik obed gi tich matek. Nikech aneno ka oringo gi Caleb Amisi, Gathoni wa Mushomba, gi SG mar party ka giloso wing moro ma giluongo ni third force. Third force. Kenya mpya. Third force. Ma mitemo wacho ni gini By the time gini nyalo hinye. an ok ahero ga gimoro naluongra ni third. Ne ber ni kaka ichake no giluonge ni the first force. Eko nyalo piem gi first force. To koro tayari Babu Ongeli osiepna. Koro nitie kuma dhano luongre ni third force. Third, Babu ing'e ni pok nobet ga third e ngimane. Babu ok en ga third. Babu e number 1 pile. Ya school, ya campus, degrees, ang'o girigi. Koro nyaka Babu be chak ng'iyo ni first force en mane. To first force adier adier e mbele Nyasaye en William Samoei Ruto. Mana nyalo komi. Weri gi mtandao. Dhi e ground mondo iwinj tich madhi mbele. Iwinj gima dhano koni. In iparo ni the northern part of this country, jok manosega we pok noneno seche ma 754 kilometers mar lam migo kadhi kowuok Isiolo madhi matuch ocha dwa donjo mana cho Ethiopia kucha moyawo that end. Iparo ni gin ok gine? Iparo ni gin ok gine? Seche ma koro idwa chak los Rironi Mau Summit kuma December waninde piny marum maka kapo ni nidhi December to ji moko dwa ni chiewo saa apar otieno sani ibiro yudo lane ang'wen koni lane ang'wen koni. Wuok Nairobi nyaka Kisumo dhi bet 2 hours. 2 hours. Ji dhi dar Nairobi dhi chako dak Tigoni gi Naivasha. Ka koro sani Naivasha ji dhiga gi 1 hour. Naivasha ok 1 hour ka. Pare kaka lanes koro ni ang'wen. Naivasha dhi bet kata koro Umoja bor. Idhi yudo ka dhano odak Naivasha kae. The larger end of the dhi open. Seche ma koro iwinjo ka ni koro barabara ma Kisumu Busia nitie contract kendo idwa chwade dual carriage. Ipani jogo